wadwaro dhi mondo dio timango mondo mi ogol Obama kaya kano chaki nen gi ngikruok makata imbe ni neno en gi ngikruok ka ma Obama ne wuok ga sa kodhi owuoyo e TV gi jopiny ni oyo ngikruok nitiere to bro timango bro bedo mondisore koro sani ondisore ne system man Obama oketo no ondisore ne joma ng'eny kabisa system ma bende President Ruto oketo ni en mana gi ngikruok matin ka gi kacha ngikruok go bro rumo ka oserumo ti bro yudo ka ni en system maberie moloyo to Dr. Mark ekinde ma jopiny wacho ni gini okti wagole oko wadoge machon mantiere to jatend piny wacho ni gini tiyo wamiye mana thuolo mar mondo mi ma bende awacho ma mbi winjo ka wacho ka penji sani donga mi example ami example mar Newton sani mane dong no temo tiyo gi ginene mare dong obedo gi ngikruok diriyo didek koro sani diango gole ni gini okti gigi gol na uruka weturu oko anabro bet ka ago sime kata kandiko barua e studio mondo koro ka weche na ochopie studio obro timo kamano so gigi nigi ngikruok gi stemi chako koro ok owinjo bed gi attitude moro ni gini okti gole mondo tigango gi mpango machon kigoli tiyo gi mpango machon e mane tabu moloyo koro nyakwa bed abeda patient e mane dhano tich ne tek ing'eyo gine ne manye achiemo na kaka ranyisi sani kimia ka chiemo wachamo ming'eyo na chiemo mwachamo kani mayieng kang chopo sa uche dong adenyo kachaka kwa chiemo itimango okimea kang chopo godhiambo okimea dong kori nga marach to sima ma wachiemo ni nga maber dhano bende kama ne kaka en itieko ma to gidwaro machielo be mane omiyo waketo sirikal in place anapani kaka nyo jatelo mar piny owacho nikech ng'iyo kata mana komne emomiyo bedo ni chiemo ko bende ji wuothe piny ma oko king'iyo economy mar Kenya iyudo ka economy ose improve ma gima chendo mani idwa ni mondo mi economy no o improve quickly mapiyo mondo mi oket pesa mathoth e ofuko mar japiny mondo japiny oyud pogruok pogruok achiel ma japiny oseyudo en ni chiemo otimango oyudo koro mano is covered odwa dhi weche mag school fees mag education mondo mi be otimango be olosi odwa dhi weche mag health nikech weche adek gi emomako japiny ahinya en ma education health to gi wach marango mar economy mage makose losi tibro yudo ka wadhi maber anapani jatend piny William Ruto dhi maber be momiyo nyo ODM mar Ogada oriwo kanyakla mondo mi wadhi mbele kade ni orach kabisa angiwinji do gichopo angiwinji ka Newton kore ni jogi nok gi